mondo in kaka rawera mobedo kae kawuono kaachiel kod rawere mamoko manitiere counties moko winjane ni oserem yes to ka otimo kama to anyalo winjo ni wan kaka rawere ok owewa chien, iwacho ni rawere owe chien kuonde mopogore opogore. Abunde Joyce, onego wang'e ni to bedo no rem mare owuok kanye. To kwaseng'iyo ni rem mare owuok kanye, eka wanyalo ng'eyo ni to koro okange mage monyalo kawo mar mondo mi one ni koro higa achiel modong' ni at least gigi ochopo singo mare. Gima osebedo ka chandowa sana momiyo President Ruto rem moko chopo singo mare ne ojende en gimiluongo ni good governance to koda weche mag corruption. Ojende osebedi ka ikwalo future magi every time. Ng'ama kwalo future ojende? Sirikal osebedo ka kwalo future mar ojende kabisa. Machalo nang'o? Sama iwinjo ni gimoro amora okwale Kenya ka. Sama iwinjo ni pesa moro amora olale Kenya ka. Mano pesa ojane mokwal. Iwinjo. Koro any corruption mano kwalo future magwa. Nikech wadhi dak e future. Sama okwal gimoro amora. Sama sirikal okobedo ni lwasi mineno kawacho ni chiwo maber nendo. Sama onge insecurity ma inego youths right, left and center. Mano inego future mar this country. Koro gimonego wangi king'iyo manifesto mar Ruto niluongo ni transforming the society. Kai nowhere about governance. Governance can nowhere about good governance, nowhere about kaki bitie corruption, nowhere about kaki biket weche mag security obed maber. Magi ema kotim. Sani ok wanyalo wacho ni Ruto koro chak nyota kanyo chuny miyo ji siling 25,000 koro miwa siling 70,000 wadhi timre nade. Ohala dhi bedo maber. Pesa kimiyo ng'at ma osebedo kech for a very long time, ja 28 years old, manigi dhago gi nyathi, idwaga miye siling 25,000 ni koro timo ohala. Dongo dhi nyiewo chiemo. Magi modhi chamo within 1 week. Koro onego wang'e ni before ikel gini ing'iyo ni to jogi osechandre maromo nade. Tango manyalo miyo gigi biro ga ni nyota fund. Sijui gikelo sijui which other fund. Sijui World Bank okelo. Ikelo ni pesa ka you've never seen 25,000 omi godo gik mang'eny sana ni ewi. Koro Joyce konyo youths higa achiel modong' ni. Ok apar ka en miyo ng'ato siling 50,000 notimo ohala. Jowetena osewuoyo about lwasi maber. Bwana wacho ni ok ng'ata nyalo timo ohala. Iwinjo. Ji nigi gini mopogre, brains mopogre, bongo mopogre opogre. Koro inidwa nikech koro idoro nikech koro inidonjo. Awinjo ka Aaron wacho ni Aaron mention a lot of things ma president osetimo. Ado be chanda ga gima jogi chamo e gini. Iwinjo. Mamiyo koro you just mention without knowing ni ere kaka gini transform. Joyce gima ng'ega an kaka Abunde. Ni kapo na chamo gimoro kumoro. To Aaron ni ok cham. Ok onego ang'ira ni an Abunde am safe, am okay ni an achiemo. Onego ang'e ni Aaron ni nyalo chiemo nade. Onego ang'e ni to the other person nyalo chiemo nade. Gini obed ni wanyalo chame wate. Wabed safe nikech ka chame to Aaron ok chame, Aaron nyalo kwala. Iwinjo? An mane momiyo wabedo gi society ma ng'ato kohero wadgi because ng'ane yudo ng'ane ok yudi. Kano abende kapo na Aaron chamo to ka cham, ka yudi kumoro nyalo dine. So walos lwasi ma ojende bedo ka Aaron ni e sirikal. Aaron nego beni same ka chande. Ok ni kapo ni a group of people meet 10,000, Aaron bro wacho ni sirikal timo maber nyocha 10,000 owuothe gweng. Penjni to namba mane moyudo pesa ni endi. Ka 1 year to go. Gima Ruto nyalo timo malich ma wanyalo advice eno team ne ojende onge motame timo 4 years. Ijoga. Gima wanyalo kwayo ni higa achiel modong' matin mapok gikwalo giwenwa. Mondo shape go sirikal. Iwinjo. Mane gima nyalo kwayo. Higa achiel modong' ni. Iwinjo. Sirikande mondo bedie maber ma ng'ata nyalo feel. Iwinjo. Sama economy ber, ng'ato sama economy ber, Joyce Ken 1,000 to an gi 500. 500 ani Roma, 1,000 cha romi. 200 mare rome. Sama economy ber. Sama security ber. Iwinjo. Koro magi gik ma an anyalo kwayo. An ok anyalo kwayo med pesa. Ok anyalo kwayo ni si affordable housing omed gero kuno nikech pesa affordable housing ma jogi wacho no ndike jini. Ma pesa uwi. Dhano ywak e gini. Uywak e salary ni golo pesa affordable housing ng'ato pok oyude to ywak ni mondo mikoro achiem. Ni na dhi ti affordable housing acham pesa ni mong'adi e salary. Ma pesa uwi. This people must know. Koro nyaka wawachi to gimomiyo oneno ka jomoko wacho ni one term ni two term.
an kaka Abunde okawachi ni one term nikech I hate President William Ruto. Awacho ni one term because already wasechopo e giko mare mar term. To waneno ka nitie gik mang'eny mapok otimo nade, mapok o achieve. To koro kaka no promise wa, gi kaka ok otimogi, nyiso ni wadong' gi only one option, and one option is one term. Imede mwana na to magi ok otimo. Be winjalo?